Machiegni kendo timo mose wantiere koda ng'ikruok mar tudruok mano kanyero e kinda kod Belinda ma bende wantiere godo e studio ma Kisumu ka bende omiyowa sigande kaluwore koda tony mare e lweta jabembo mano kanyero gino ma bende notimore e bomani ma Nairobi. Ng'ano ma bende okia ka bende wachopo kuma koro owacho ni nohepo jalno, otemo dhi e stairs to odinne, otemo donje lift to ng'ano ero bende koro dino ne gino manoneno kata resruok manoneno ne endirisha. Par kanyero ne nitiere orofa mar 6 nochune mondo koro chikre gi dirisha mondo ohepa jabembo ni. Wadoga ne kuom Belinda. Belinda, iwacho ni sama ni ichikori to inyono mana gi tiendi. Inyalo kawe gi kanyo mondo inyiso ne to nikech en koa e orofa mar 6 mendi enena inyruok mani yudo matek kabisa. Kaka nawacho koro kaka ne achopo piny to adhi gi tienda ma right emokuongo nyono piny, and then tienda ma left onyono piny, and then tika, meaning my jaw kama ogoyo slab, ogoyo smiti. Koro kaseluar to ji owinjo ka luar, joma ne pod ne nitiere e around kanyo to biro to penja, at least ne pod anyalo wuoyo. To gipenja ni ang'o motimre, dongo waneno nyathi matin ni ka okalo kae sani ang'o motimre. Tema nyisogi ni jarit makanyo ne dwa maka gi thuon. To koro ne atemo mondo kik omaka. Koro naringo to goya kamano, ogweya, ogoyo kuond gi ngum, ochwada gi msip, stairs ogeng'ona, drisa ginene, lift be ogeng'ona, to koro ema aringo tadum. Koro ema omake, nodwa ringo to omake, to jogo luongo police. And then the next time koro tinga, the last aparo otinga oketa ka police obiro te keta e mtok police. Koro kachiewo to ayudra e osiptal. Hinyruok mane in godo? Koro kachiewo to koro wiya ne duong', nan gi bleeding, remo ne wuok everywhere. Wiyi nokuot? Ne wuok e ita, e wang'a, e dhoga. Kaka nago ginena piny to lekena gi te nowuok mamalo. And then nan gi fracture e jo maka, this side. And then tiende na be ne nitiere fractures ariyo on the left. Diere iluongo ni femur to gi malo ka, but pelvic aparo. And then on the left then fracture shell e femur diere ka be. And then wound be kaka notur mowuok oko, koro ne nitie wound. Remo ne wuok kanyo bende, e chogo notur kama ma remo ne wuok. Koro kaseyudra e osiptal to atemo chung'. To wiya duong', ma nurses ne paro kata ni en mama moro maduong', wiya nokuot kabisa. Koro ema atemo ywayo gigo to ginyisa ni oket tienda koni kidi kila par, kendo koni kila par iluongo ni traction. Koro atemo ywayo gigo to ginyisa ni ok inyal golo gigo, ni yudo accident moro marach kabisa, nyaka wateri olosni tiendi ni tur marach, joni bende otur, lekeni bende owuok, nyaka dhi los, eka koro inyalo chango. Mana ka gine sama chanjo mari, Belinda, sama ing'ewa chanjo mari, iwacho ni jagoni nomaka, jarit nero ne omake. Nenena make mar police koso nyaka sani bura osechopo motweye koso noweye? Ing'eyo gima notimore? Ngano nomak. In fact then, Honorable Millie Mabonda, niluongo ni Millie Odhiambo then, ne nitiere organization moro maniluongo ni Coalition on Violence Against Women.
ne gikawo kesno mane giyalo gi ng'ano. Koro kaka ng'ano no otere court, of course notambre, to kaka ne atur mang'eny ne antiere hospital, abudhe osiptal mang'eny kabisa. To parents na ne nitie Siaya, mama gi daddy ne gintie Siaya. They are now late. Nyasaye nosekawogi. May God rest their souls. Ne gintie Siaya. Koro court ne ok anyal dhiye mokwongo for some time nikech nyaka nachang. Koro ne in the beginning Milly ne okawo kesni, ne giyaloga. To at some point I was needed, nidwaro ni mondo an bende adhi e court. To nokawo muda ma long kabisa, nokawo a very long time mondo achang. Ingeni fractures, chogo motur, nyaka at least ibed ng'at manyalo kendo chako chango. To nokawo a long time nikech nan gi fractures on my jaw to gi tiendena. Koro no tim surgeries, otera oyang, oketna screws, oketna those internal chumbego ma iyego. Koro ka nosetiek tiendena to nyaka ne tim mar jaw nikech ok nanyal chiemo kata jaw na nomire kama. Koro ok nanyal chiemo, natiyo gi tubes. Belinda, sama koro to ni miya chiemo mar nyathi matin. Koro podi medo yudo thieth, to kochacha bende idwaro ni mondo ichop e court mondo burani ochwale kata ochop giko mare. Be nichopo e court koso burani nodhi mochopo kanye? Ok na manage. Ok na manage chopo e court. Nikech koro ka ne awuok to it was, ing'eyo trauma. Ne nyaka chak chango. To and then kama nanyalo bete maber en mane e odwa, man gi mama, gi daddy, gi nyithindwa. Ema nyaka na chak change maber. To court ne nyaka wabiye Nairobi, Siaya, and family na nitiere Siaya. So healing, no, they had to give me the support, mondo achang from the trauma and the physical healing bendi. Koro nochopo kama ok anyal dhi, ma anyiso mama, okay, mama ne dwa ni adhi mbele, ni wa travel ga from Siaya to Nairobi ka wadhi e court, because mama ing'eyo ng'ama miyo gi nyathine, muochne okaye, mane gini otimre. Koro en nodwa ni mondo justice oyud justice ne nyathine. To an anyise ni mama, an adwaro chango mokwongo nikech gini it's already too much trauma. Adwa chango, kase chango eka koro wane ka wanyalo timo ang'ono, luwo wach kesni. Tiende na otur, leke na onge, my jaw, I have to heal most mondi. And it was ok no yot. To ng'acha bende ing'eni osedeny ni nosechako deny ni en ok nodwa maka. Owacho ni an nadwa negra, an nyathi ma jatin nadwa negra e wach mane. To an akiaye kata. Nadwa negra ni ang'o madwa negra over. Koro ing'eyo that trauma no, achung' kacha gi ng'acha to an atur, an gi lit. Koro anyiso mama ni mama, weya mondo ahil. Weya mondo ahil. Kase heal, eka bro paro wach kesno. So nakawo time mondo I concentrate on my healing journey. Healing journey no kawi kinde marom nade, to ere kaka wachni noloko ngimani mana mapiyo piyo nikech inyisa ni sawa rumo? Healing journey no kawo a long time. Ing'eni kitur kendo nyaka ichak, ne antiere jo media nogolo gik mang'eny, no kabi wuotho, an paralyzed, abo bete wheelchair, abo wuotho gi crutches, but an
nawacho ni mano to story gi mano margi an abro duogo back abro chango koro nokawo muda a very long time koro achako wuotho matin physiotherapy itimo exercises alafu gi chiemo be achako chiemo matin kamano koro bang' mano to I just came back to my feet mos koro story ni it has always been like my what has kept me going chakre nene kana tin and onge gima nyaloga keta piny koro kata mana piny nang'eyo ni abo biro malo to gima nyalo nyiso nyiri ing'eni of course ne nitie joma ne wacho ni no en mano dwaro jomoko wacho ni norwakre marach gi blame ga ng'at mo idwa bambni ok en ga mistake mar nyako kata ng'ama miyo samoro oyudre e environment moro matek to jomoko to yie nikech onge kaka gitim but ok onego bed at least onego bed ni tema fight to jotich sirikal bende onego bed ni konyo nyiri gibe onego bed ni gi support ke tiene nyiri bende ma oluor biro kata wacho ni obembgi nikech samoro ose migi kata warning maisha gi onyisgi ni maybe ibro neggi koro onego bed ni sirikal be otem Erokamano ahinya sawa orumo timo mos chuno ni mondo wang'ad baka ni sawa orumo inyisa ni owinjo wadonje weche moko kata kamano wago erokamano maduong' mokwongo ahinya mar choko chir mar gonwa sigandi kaluwore koda wach manotimo ne en gino ero mabende jiwo jomoko mondo wuog oko mana kaka iwacho wuoyo e weche gi kikonyo mathoth manyo ratiro achiel kuomgi en kokalo wuoyo to wago erokamano maduong' mar biro kod twak kodwa e Ramogi TV. Erokamano ahinya mano kanyero Belinda Adagi mabende kaka wacho kanyero e Sigand wacho ni nohepo jabembo kata kamano nokoa nono noyudo hinyruok mamoko maricho to nyaka sani ngimane dhi makare. Erokamano maduong' mar loso kodwa e chenro ni mar mine wacho kik idhi maboro waduogo kod weche mag tuke.